Nikech jopiny neno wato nyaka wanyis jopiny adieri mantie. Wayudo mana kaka iwinjo Mak Matunga yudo kaka wambe wayudo. Aneno ka yawuoyi moko bedo piny game kacha sani kotelnegi gi Madingu wuod Anyango. Giwacho ni ka en adieri ni ok wadwa loso, to nengo bed ni kaka wasewinjo duondgi no nengo bed ni fulonwa bende gima gidwa no tim other than loso, nikech samoro ing'ena nyalo loso to kiwinja. Yes. To kisetieko ni an aseloso kata iwinjo kiwinjo, to mano ok ger piny. Kata mana udi mwadake, kiwacho ni an asewacho kiwinjo kiwinjo, samoro ng'ato ok owinjo kata ok owinjo tiend gimidwaro, odhi chako timo to timo gima chielo marach. Nyiso ni e seche mwawuoyeni onengo bed ni koro Raila bende nigi experience enough mar barabara mako wacho ni wabedu piny walosi, to nyiso no seneno ka barabara cha ok dhi chiwo gimoro. Joma nie barabara te osebede barabara moingo wate. Ko wacho nunia ma ok dhi chiwo gimoro, to berabera mondo wawinj wawach ni ma ok dhi chiwo gimoro, waluwane komachielo ma gimoro nyalo wuoke. To gimoro ni wacho ni dobed ni odhi kobedo ng'iyo. Gimomiyo ok onyal bedo ng'iyo, Gen Z kata tieng' matindo miluongo ni Gen Z nigi numbers, to numbers gigi poko reflect maber e register mar IEBC matayo yiero. Gin onego gikaw namba ni giket kacha mondo reflect ni power gi yudore e register cha. Ma kopo ni gini onenore ni en ng'iyo, to 2027 ni ka gitiyo gi numbers ni to gigolo sirikal ni oko ka giwacho ni usedwa bedo gi ng'iyo ahinya, koro wadwaro sirikal manyien. But kind sani gi 2027 to en mana loso, wanyalo delay to nyako biya. To kogik 2027 to gineno ka 10 points agenda onge gimotime, onge any other plan, to gin gi teko koro e debe mar dhi wacho ni wadwaro sirikal manyien ma ok ong'iyo, ok odhi kodwa gi ng'iyo ni. Makamu mosi Meshack Odede.